mana neno ka odira ni Cleopas Malala jagoro maru mano mar UDA bende koro nuwuok oko UDA usiro dwaro makama. Erokamano, namba achiel gima jo oganda onego ng'e ni nitie pogruok e kind AU to gi AUC. African Union to gi African Union Council Commission. Koro sani chairman madhi bedo, in fact apani yiere kawuono, isede kawuono Ethiopia mar African Union dhi bedo Ker William Ruto. Ma odhi bedo higa achiel ka luoro nikech en gima president luorore. To ma jakom Raila Amolo dwaro en chairman mar council mar African Union. Mano AUC. Koro chairman mar council tijege gin kaka magi. Namba achiel en jata chenro e council mar African Union, matiende ni en motudo chenro duto mag African Union, riwruok no mar pinje Afrika. To kendo namba ariyo en iluongo na accounting officer, en mong'ado bura e yor kaka itiyo gomenda mantiere e aditano mar African Union. To mar adek en mong'iyo kaka indiko ji, jomindiko e African Union, jomindiko e kuonde mopogore opogore, commissions ge mopogore opogore. Kendo ahinya nitie tije mathoth mamakore gi Afrika mangima. But gima duong' ma adwani jowa owinji en ni to ere gimomiyo Raila. Why Raila? Ang'o momiyo Raila? Ka jakom Raila Odinga nyocho lando dwaro mare mar chung chairman mar AU, nyocho neno ka Musalia Mudavadi ma en Prime Cabinet Secretary e sirikal mar William Ruto nyocho wuok mo declare e lo sirikal ni gidhi support dwaro no mar Raila Amolo Odinga e bedo chairman mar council mar AU. Bang'e President William Ruto bende nochako confirm tiseneno ka chama mar William Ruto ma en UDA ma wabe wanie iye bende se confirm gini osebedo seriously consulted makati neno kata wetewa manie sirikal kaka Dr. Raymond Omolo, kaka Waziri Eliud Owalo gidi had to not consult deeply mondo mi gibende gi kaw position magikawno. But gima duong' ni king'iye Afrika mangima, why Raila en ni Raila Amolo Odinga en ng'at ma kata kaka neno wasebedo kwa wacho sekedo ne piny kendo sekedo ne keto demokrasia e Kenya kendo kata Afrika ong'e kaka achiel kuom jok miluongo ni Pan-Africanists. Pan-Africanism en gima nobiro dwaro no mar bedo gachiel mar Afrika kaluwore gi ukoloni mane wan go then bang'e no to kedo mopogore opogore nikech kata bang' ka African countries pinje mag Afrika noyudo uhuru to iyudo ni ne gibedo kapod ginie ukoloni mambo leo, tiende ni ne pod nitie problem kaka ne wan e bwo Kenyatta wadhi e bwo Moi ni iyudo ka ne onge multiparty, ne onge demokrasi. Koro nitie pinje mang'eny makata sani Afrika ka nitie pinje ma pod onge gi demokrasia. Koro iyudo ni kedo no miyo African countries bedo ni mondo gibed united e thuolo no mar namba achiel chiwo telo no mar katiba, namba ariyo kelo ngima dhano mondo bed malo e yo makare, namba adek en kaka wanyalo bedo gi yorno mariwo Afrika materowa kaka koro America obedo United States of America, Europe gin gi European Union ma orito gi kendo konyo gi e yorgo mag omenda. Koro Afrika pok wase succeed e yor yudo achiel marwa kaka jo Afrika, but ineno ni ji kaka Raila Odinga nigi rieko no kendo teko no gi paro no manyalo kelo Afrika kanyakla to kendo bedo no osebedo AU kaka high representative mar infrastructure, nyocho osebedo AU kaka ng'ama ochung' ni weche go magedo, omiyo en gi rieko no kendo onyalo rito African Union. But gima duong' ma jo onego ng'e niya, nyocha William Ruto piem gi Raila Odinga ka nyocha gilaro kom mar Kenya, nyiso niya ne gin ji ariyo mane romre. King'iyo kata kura kaka nobedo, William Ruto noyombo Raila to nokoyombe gi kura mang'eny, nyiso niya jo Kenya manda ohero Raila to kendo jo Kenya manda bendo ohero William Ruto. Mane mamiyo ne wawacho niya wabed machiegni gi sirikal kik wabed mabor ahinya. To gima duong' en niya sani ka koro William Ruto en ker mar Kenya to Raila Odinga nyalo yudo thuolo no mondo telie level mar Afrika and onya bedo supported gi sirikal mar Kenya. Mano is good. Gima duong' ma jowa bendo winjo ng'e ka dhi mbele ka explain negi en ni mondo yieri African Union Council Chair nyaka bed ni in gi support mar achiel ariyo wi adek, iluongo ni 2/3 mar 54 countries, pinje 54 mane Afrika. Koro nyiso ni jakom nyaka kuong yud support mokwongo kowuoke e piny mar Kenya, ma William Ruto kaka president noseyie supporte gi chama mare gi rieko mare gi tekone. Then koro President William Ruto dhi konye mondo chak manyo kura mar East Africa
nikech ing'eni ng'ama duong' mama winjo ni gidhi piem godo en ng'ama wuok Djibouti. Koro mondo mi East African countries oyie riwore bang' Raila Odinga, President William Ruto nyaka wuogne oko and mondo riw pinje mag Afrika. Ahinya kopo kata ni William Ruto nigi challenge gi piny moro, Raila Odinga en thuolo gi pinje mathoth. Koro bende bedo ne thuolo gi rieko ne ma en go to gi tondego mosebedogo miluongo ni connections mosebedogo nyalo konye mondo sama William Ruto dhiro ne kaka sirikal to en bende odhiro kaka Raila Odinga. Koro ting' ni kane ji ariyo, mano mar jatend piny Kenya kanyakla kod Raila owuon. Ting' en mar ji adek. Ting' achiel en mar Raila owuon kaka ng'ama dwaro kom, manyiso ni nyaka omany kaka emomiyo paro no osechako wuotho e pinje mineno koro sani jakom ni oko mar Kenya osechako wuotho mondo mi consolidate trust to gi support ma pinjego nigo. Mar ariyo, ting' ni kuom President William Ruto mondo convince presidents wetege ni Raila Odinga owinjo bed ni yudo thuolo ni, nikech Kenya kwayude to Kenya dhi bedo kama kama, to kwayude to East Africa dhi bedo kama kama, kendo to nikech Raila nigi chance maber malo ng'ata ng'ata e Kenya ka. And mar adek, ng'ama nigi ting' mar adek en Prime Cabinet Secretary ma bende en Minister ma Foreign Affairs. Ing'eni Mudavadi is doubling up kaka Minister ma Foreign Affairs. En ema nyaka koro tim gimiluongo ni shuttle diplomacy. Shuttle diplomacy mar wuotho e pinje ka pinje koro mondo mi otem ni support yuayo riwo lwedo mag pinje mamoko gi. Koro nyiso ni en gima important ni Raila dhi tiyo ka wuotho kien gosiepe mosegere Afrika, to gini ok dhi bedo determine gi Afrika kende. Nitie pinje nyaka ma oko ma dhi determine gima dhi timore Afrika. Nyiso ni nyaka wuotho e pinje ma oko go be mondo many kako nya nyiso friends of another country, nikech ing'eni nya bedo ni there is a country to in a friend mar country no, kata ok in a friend koro imenya friend of that country. Mano ero dhi miyo wa thuolo mondo mi oyud kako nyalo navigate nya gajore moyud gini. Koro Kennedy lemo makama duong' kata mna nyikwa Ramogi nyalo kamna no Bath TV marge kanyo lemo makama ginero ma bende